Nyakora Ramogi kamoro mora mintiere machiegni e chenro mar POK opogore. Chenro mar POK opogore biro ni e TV mar Ramogi TV chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre sa 2 nyaka sa 2:30 mar okinyi. Odiochieng' ma kawuono wantiere e kar ohala manero ohala mar loso lewni king'iyo no ohala noero mong'ere kaka Citifficial Klothing buore Nairobi. Kata kamano e chenro mar POK opogore wabiro bedo kwa kelo ni POK mopogore opogore obed manero mar ohala mago eko mag adhula mag tuke POK kata mana mago eko mag goya bal. Odiochieng' ma kawuono kata kamano waneno POK noero mar ohala. Adhi romo koda jata chenro maduong' mar kambi mar twang'o lewni mong'ere kaka Citifficial ma bende biro nyiswa kaka osebedo kotimo ohala mare chakre ne oyang ohala makamaendi. Machiegni ahinya nyinga en Sharon Ong'aw Bikoda. Koro abiro limo odiochieng' ma kawuono to dape ni baro nitie. Hello. Hello, hi. Amor kuom neni. Ambe mor kuom neni. Karibu sana. Erokamano ahinya. Kawuono damana ni iterwa through ohandi ni ma isebedo kitimo mar mondo mi Nyakwa Ramogi ajwang'one. Okay. Karibu sana. Asante. Mokwongo adwa chako gi rwako Citifficial Klothing. Nyinga en Brighton Okut. Ng'eny ji luonga ni Taylor 001. Aja Ugenya lakini modongo Migori koro ng'enyne luonga ni Migori. To Nairobi biro manyo. Ohala mar lewni mang'eny bende itimo. Ohala ni eri ni chako karang'o to nang'o meni chako ohala mar tweng'o? Ohala ni nachako chon matin, probably after campus. Kech bang campus, I think ndalo mane pod an campus, nahero rwakra, nahero twang'o lewni from funde moko oko. So siepega mang'eny mek school nosiko penja ni lepa agolo kure. So for a time na refer gi kuom fundego, then with time koro bang campus taparo ni why not create mana gimoro kata create up a workshop kata business manyalo loso lewni go. So mane kuma nachako go ohala ni. Nying ma Citifficial nikech natemo ng'iyo gima city en gima urban, natemo manyo gima .com, gima trendy, gima current. Then the official partner nenena mar odwa to gik ma official be. Koro odwa kiko gik ma urban lakini be obedo official to wakiko gi the African part of it. Ben nyalo nyisowa ni tweng'o ni eri ni biro nade gi tweng'o? En gima ni hero kaka passion mari koso tweng'o ni nigolo kanye ohala ni eri kanichako? Nokasomo, tweng'o nokasomo lakini embalariany nasomo course mar actuarial science. Mano natimo degree manatimo. Bang'e abiro timo masters in business administration and entrepreneurship. Koro king'iyo gik ma somogo in one way or the other konya on the day-to-day running of ohala ni. Ben nyalo nyisowa ni dukani mar tweng'o ni eri mar Citifficial Clothing entiere kanye? Ka bende entiere kata mana gi bedene mamoko e bombe mopogore opogore pacho kainde? Citifficial twang'o gimoro amora ma dhano nyalo rwako. Obed kitenge, obed gir nyombo, obed suit mar dhi office, obed suit obed gige lep arus, obed lep jonyuol, obed lep nyithindo. Yani products wa vary across the board. Gimoro amora ma dhano nyalo rwako wanya twang'o. As long as ni in gi design kata kono gimidwaro no, one able come up gi design manya suit function midwa timo no. Koro whatever thing midwa rwako wanya twang'o ni lewni go. Kwa dhi nyime gi chenro ni eri inyalo nyisowa ni lewni ma bende oja thor twang' e Citifficial kaindi. Lewni gi eki kata mana materials mage igolo kanye? Fabrics moko wasos locally, moko wasos internationally because again watemo bedo vibrant, watemo bedo gi gimoro amora ma dhano nyalo rwako kata ma dhano nyalo dwaro. Koro kidwaro locally sourced fabrics wan go, kidwaro internationally sourced fabrics be wan go. Yani wan gi wide range of materials ma ng'ato nyalo yiero samo dwaro twang'o law moro amora. E ohala kohala, ang'eni kila ng'ato nitiere koda dwaro mare. E kind thuolo mar higni 5 mabiro, igeno ni ohandi nieri ibro bedo kidhi godo nyime koso ibro chako ohandni mamoko? No, in the next higni mabiro pod apani pacho ne mane ohala.
Kech ineno kata kech openja gimomiyo ok mana chako interest na nene twengo no nadwa ng'e twengo. The moment mana chako timo wach management, wach hiring funde gik moko inago, nachako ng'iyo ni maybe seche moko kocho ni wuon nyaka tim tijno kiin. Inya amua itiyo gi concept kata paro ma in go timakri gi jomoko manigi skill. Seche moko nya bedo ni onge skill no lakini nigi paro mar timo gimoro. Koro inya kawo jok manigi skill go tikigo gi pachi ma in go to ran gimoro amora machalo kohala. Kwadhi nyime nitiere gimoro miluongo ni target market. Target market mari en ng'awa kitwengo jo ohala mage kata na lewni itwango ne jomage. No inspiration manaka na koni earlier and watemo rwako all classes of ages. Obed ni en nyathi, obed ni nyidendigo, obed ni en janyuol manigi luor. Yani style mora mora masut dhano as long as no sengi kit luor midwaro e function no kata gimidwaro wachive lawno. Wanable kelo lawno wake dware. Koro kaka waduo kata wach sude kae, sude watimo sude mek chuo, watimo sude nyithindo, watimo sude mon, bed body type mora mora watwango nikech lepwagi ok en ready made, gin gik mitwango. Koro gik mitwango en ibiro ka fundi to wapimi, koro wanya twange mana ka dendi no en. So we one able twango across the board. Bende ka wacho wach target market no benitiere jogo eko ma bende isetong'o ne gi lewni, jogo eko ma bende dawach ni gin celebs e pacho kaindi ma bende osebedo ka rwako lepi. List no bor over the years, list no bor agera chake komane. Maybe maji ong'eyo, mapani ng'eny ji ong'eyo, madhi gi Nipashe weekendi, mano tijwa Lulu Hassan gi Rashid Abdalla, mano tich mosebet kwa timo. Wasetiyo ne Kanze Dena gini, wasetiyo ne celebrities, Arrow Boy, King Kaka, Otile Brown. The list is endless. Yani nene list mabor kuom jok mosetiyo negi. Mich bende aneno mich ma bende intiere gode mesa kanyo. Inyalo nyisowa ni mich kata mana trophies maneno kaendi gin mich ma bende niloyo e nyasi mane. Koro kowe trophies gi for instance, no kaka mae no yudo 2019 en menswear designer of the year, Citifficial Klothing 2019. Machielo ni beno yudo 2018. Aking'iyo mae en Pwani International Fashion Week and Awards. Mae no yudo pani 2019 to mabe wani competition o igani 2021 otimre Mombasa tarik 12 dwe mar 12 igani. So far king'iyo trophies go gina achievements for tich mosebedo kwa team all through over the years. Wasatemo wakasre kumwanyalo, warido iye kumwanyalo mondo wabed the best in whatever what tich mora mwatimo in terms of fashion. Kwadhi nyime ni ohendni nitiere koda challenges kata mana achiedh nade maggi. In kaka ja ohala ma bende osebedo ka uso lewni kata twango lewni kuom kinde malach. Gin moko kuom achiedh nade mage ma bende isebedo ka ikadhe e ohala mari mieri. Tich ka tich wacho mana ohala, challenges mwan gina general miko ohala. Ohala mora bed miyo mauso skuma kocha gi wan motwango lewni. Challenges more experience gin same. Moko challenges wa maybe nyabedo ni givari. Moko sourcing raw materials, moko tech, clientele dwaro gimoro to gino waonge locally. Koro tich mar manyo no, mano part of the challenges more face. Moko the biggest challenge wanya ni koro ni fashion industry kaya niya waero ng'iyo gik mawazunge rwako sana. Kasto wado replicate gik rwako ile local setup wa. Moko itoka gini ok nyadhi kada gidendi gino ber magi mzungu morwake no. Koro yudo moko challenge maduong' en niya ng'ato seketo pache ni gini gimodwaro. Kitemo gole kanyo ni lawno ok nyabedo maber, we watwange level to feel kagima either ok inyalo twango lawno koso nitie rieko, yani nitie pek moro minene twango lawno to adieri mikone niya mzungu ni to gini ber kuomende. Lakini koro kwa kele korwa kone to gino kubi mori kaka iparo ni gino dhi wuok no. Koro mana pani major challenge manya uwe sani. Maybe economic times mapani mando kila ng'ato kale, COVID-19 challenges owuok here and there, but apani so far kila ng'ato sel master kako nyakalo challenges go. Ohala ni erika ni chako, definitely ohala ka ji chako nyakibedi gi pesa moro ma bende iketo tenge. Kani chako ohala ni eri capital mari na igolo kanye koso nantiere pesa ma bende na isekuno. Koro ohala ni mana kaka ohala te, capital is a basic need. Maonge capital no kenya chako ohala mora. Koro kata kwa narrow down to kana chako ohala ni nene na savings matin to tijni kaka ng'e en tich ma ng'ato kuongo golo deposit ekitwango lao. Koro from order mana yudo mokuongo gariyo apani deposit mana yudo kanyo na tija ne en mana build on capital no. Ka uso gimoro assume la mana chako mokuongo en 1500
tatwang' gimoro e lufo from 500 no okonya kendo save machaka twang' machielo. So every single moment, every single time nena ni ana medo mana build capital, not mana build capital no kiny ngeni capital ken kata finance ken jomoko en kata asset capital. Sama ng'iewo machine achiel do mano capital, sama ng'iewo mar ariyo, sama ng'iewo mar adek, sama wawuok kata from kun wachake downtown kimedo chorri office, kimedo yaro office, mago te ng'eni pod invest in terms of capital. Koro nachaka from matin manan go to anya wacho ni en savings, onge rieko machielo, en savings gi matin miloso no iduoka e ohala te. Kwa nyime Brighton, ohandi nieri isebedo kilando e yo mane mar mondo mi jogoeko mosebedo ka nyiew lewni kuomi mar mondo mi oyudi kata na mbui mabende untiere bende nyalo nyisowa. Koro as far as marketing wise concerned, ng'enyne watimo na social media kata watiyo gi mbui. To be apart from tiyo gi mbui no gima miyo customers oduogo kata medo customers en tich mwatimo. Kech again ng'eni inya bet ni lendo to gimitimo at the end of the day sama customers obiro to disappoint gite ngiso jok nya duogo. So marketing mo maduong' watimo mana social media, watiyo gi Instagram, watiyo gi Facebook, then watiyo gi referrals, jok matimo tije maber, of course refer gaji to duogo at the end of the day. Brighton ang'eni jogo eko maneno asani nyalo kata mna penjo ni Sharon ok penji wach kaka isebedo kiuso lepi nieri. Koro nyalo nyisowa rate mag lewni iuso e nengo mane? Kwa uwe rates vary. Waonge standard price mora madang'o wach ni mai bei mwatiyogo nikech lewni gi kata gik mwaloso gi depend on material mwatiyogo, depend on design mwatwang'o. Tipo ng'iyo kata kiwacho ni wanyaoro, king'iyo wan gi clientele maduong' Kisumu kata moyo Nairobi ka, kech ng'enyne waoro lewni. Kidhi penja Citifficial Kisumu to onge ng'ama kiawa in one way or the other. Idhi ka percentage maduong' out of ji 10, ji 6 ong'eyo Citifficial. Kaka to be ing'ene onagi ohero gimaber. Koro ng'enyne yudo ka gitemo mana ng'iepo korwa koni kata gitemo make orders from koni. So price ok dang'o wach ni one fixed kamoro achiel. Wanana gi ranges kech kila order wacho ni kila law ka law nigi demands mopogre. Koro demands go mang'enyne watemo address. Youths kata mna rowerni mantiere pacho kaendi thothgi jathoro rito mar mondo mi ondik gi tich banka gisesomo. In kaka Brighton nokirito mar mondo mi ondiki tich. Inyalo kata mna word of advice mane mabende inyalo nyiso rowerni mantiere e pacho kaendi? Kwa uwe wach ma talent kata pok en gima en God given. Nyasaye migo to inyayo ni maybe omi ng'ata achiel specifically kata ji mang'eny kata una cluster of individuals manigi talent no kata pok no. Koro the moment me realize ni gigino to we bedo piny rito kama naka wacho ni rito tijino. Ng'eny tije mineno oko kagi nochakore mana gi ng'eny kembe madongo moneno kagi masani CEO watemo gombo bedo kuma gintie no. En gimbe ne chaka matin. Kech ohala no dongo from talent ma in go no kata gombo mar geno mar yudo gimoro ma in go no. Koro kuom jok mantie oko kacha anya wacho ni fueny talent no chon to gino ken gani ok en gima kata ni kisebedo maduong' kata kuom jonyuol mane gi nyithindo okuche. Nyathi nya bedo ni en ko ot nitie talent moro ma en go. Kin gi uwezo mar konye miye kony moro amora e pok ma en go no. Ta debed maber mondo mbele kucho ke ok iko education yani en gi backup in case ni education no ok yudo tich kaka na janyuol paro to talent kata pok no nya konye. Emana kana koni ni wan gi departments mopogre. Makoro ma bridal, an example of bridals mwatimoga. Maybe ngi bridesmaids, midwa narwaka lewni gi. Mami lewni mabocho, magi lewni gichalo. Kidwaro kala mora fabric type be wang'eny go. Manigi tails, designs go tewan go, whatever design. Kimanyo gown be gin gi mwatwang'o. Wide variety of designs, laces, prices, gimora mora midwaro, yani wanya golo nigi midwaro no. Yeah, mapod gown, idwaro designs opogre. Combinations, kidwaro chiffon, lewni ma free dresses, ngamoko dwaro gima body fitting. Magi mwatwang'o, king'eng'e from lewni mineno kagi. Design mora wanya execute as long as gown nemo mora nikech thothne ji jagologa gown kata mna pinje maoko. Koro ni unyaka gifunde mata unyaka gowns watwang'o. Wedding gowns okocho sani okocho nyaka dhi loka. And as long as wan gi picha no wanya design gino be to wanya twang'a locally mowuok gima dwaro. Be wan gi kaka nakoni be wan gi department ma chuo. When it comes to men be wan gi variety of the things we do. Assuming ng'ato groom dwaro ko suit for instance inya neno lawni ka groom orwako ma to dhako be nyalo rwako ma. Koro bride nyalo rwako ma, groom nyalo rwako ma. In terms of weddings, nakoni watimoga traditional weddings be. Dichuo nyalo rwako koti aina ni. To dhako rwako law manigi kitenge, maybe law ma plain to apart kitenge matin on the sides.
kok en dichuo mohero kitenge be pod an African set. Nding'eni nitie English wedding to nitie African kind of setup. Koro mae onyalo rwaka koti ni gi longe, to dhako be rwako law ma black kata gimoro ainano. Kobiro jok moko ohero koti, kech ng'ato biro wacho ni Kisumu liet, dala liet, be options wan go. Iluongo ni tunic set, en ena shati African way, law mabor matin, the Nigerian way, en gima inyalo twang'o mirwaki. Colors, we don't run short of colors. Color mora mora midwaro, design mora mora midwaro, inya yudo kae. Wan gi the Kikuyu type. Kikuyu traditional wedding ing'e maler ni theme nyaka bed gi beads. So the beadwork be en gima watimo kae gi lwedo. Itwang'o law maber kasto watimo beadwork no gi lwedo. To be waketo gine theme gi gima match traditional concepts monego bed ni wachiwo.